mang'eny thothne osebedo kotiyo gi mine e yore mag community. Caren Oloo ni en jakom mar Maendeleo ya wanawake kaka winji wacho no Kisumu County kendo asebedo jakom kuom higni makoro dhi higni 8. Yes. To bende ng'eni kotenre kod thuolo mar jiwo mine Maendeleo ya wanawake ok en mana achiel kuom riwruoge mago ma pacho ka ma bende osebedo kora mana ka siro dwaro mano mag jiwo mine e pacho ka. Maendeleo ya wanawake ni naneno ka nochake higa mar 1950 manyiso ni en higni 70 chakre ni uchak tiyo kata mana e pacho ka. Hiye tij Maendeleo ya wanawake riwruok ma kama kedo ne penjo maber kuom Maendeleo ya wanawake. Maendeleo ya wanawake nochaki 1952. To ka nochake gi riwruok mag mine e kinde mag ukoloni. Monde mag governors nobiro kanyachiel. E ndalo makoro kine ka chuo gi ndalo no be women nokomi forefront ahinya. Koro ne gineno ni giriwre mondo ging'e kaka ginyalo tegore e yore mag ohala, e yore mag social development. Koro bang'e to Maendeleo ka koro ne waseyudo loch. To Maendeleo koro nobedo taken over gi monde mag Afrika. E ndalo no ne yudo ka Maendeleo no fall under community development